Weche ma koro wachore sani. Siasa chal ka gima mako mach. Samoro kaka Safina pok ucherore ahinya e kor gwenge mondo samoro uland duond bura kaka jomoko samoro timo. Ang'e ni samoro un gi chenro mag gik mudwa ni mondo utim. Nitiere penjo manowuok ka. Ahinya ahinya to wach broad based government. Ok ine kanyo nitie yawa moko mane ogwel gi jatend piny motelo. Manokwongo donjo e sirikal ma omi lemo moko kaka mag oganda. To nyo ne kaka lam moro ocherore mogolgi oko. Achiel kuom gi en Odoyo Owidi. Ne ogol kaka jakom mar weche mag dongruok mag pi e alwora mar milambo mar Nyanza. Machielo en Silas Jakakimba mane ogol kaka achiel kuom jokanyo mag board mochung' ne weche mag sukari e pacho ka. To penjo en ni dipo ni winjruok ma obedo e sirikal en ni koro ing'ado tiend jomoko ma samoro ne odonjo chon koso en aena ni ma en tich inyalo gol ng'ane to ng'ane donjo. Ang'o ma nyaka koro oganda puonjre e weche machalo kod magi? Siasa ma koro jomoko koni en gik siasa, jomoko bende celebrate wacho ni ah jomoko ne dhogi ng'eny ahinya e kinde mane gidonjo ma koro ne gintiere ei sirikal. Ing'eyo ni jok ma kata igoyogi, migologi, kiwacho ni dhogi ne ng'eny, ne ng'eny ne giwacho ang'o? To ne giwacho mana gik mag konyo moro Ruto, malombo Ruto. Lakini gima kosetimre ni Ruto gi jo ODM kosemosre, to koro tich mane gitiyo cha chal mok dwar. An weche mag Kenya Kwanza gi broad base gi ne aonge ga. Bo ok wacho ga ni mago gin gik ma jopiny ok odich go nikech mano en political arrangement mag jomoko. Jopiny gima chando en wach mar uchumi ni. Mano e kuma nantie ga. To mana kanya wagwetho mana matin. Anya wacho ni mano koro gin casualties mag mosruok ma koro timre kind jo ODM gi jo UDA. Nikech jo ODM bende bro temo dwaro mondo odhir jogi moko. Nikech giwacho ni gin sani gichiwo mana experts ne jo UDA. Koro ka gibiro mondo omed jo omed nafas mag experts mag inyalo migi tich gi to be giwacho ni ng'ane cha bende bano ga kidi matek ahinya gole kanyo. Omiyo kineno kogol kata Odoyo Owidi to ji mang'eny ma onindo korka ODM koni wachno morogi. Mano koro en alombruok mar siasa. Koro mano to en siasa. Ok apar ni tich emotamo jogi or ni en ang'o. To en mana wach mar ni siasa kaka inyalo tim accommodation. To jomoko to biro wacho ni aa, ni sirikal nigi chenro mare. To onge chenro manyalo bet malo mar siasa nikech Odoyo gini kano yier gi gigi. Noyier gi nikech weche mag siasa. Jogi nonge kuma chung' margi kind Ikaluo to chung' margi gi jo ODM. To gi sani sama niyiero gi cha joka ne ni opogore. Jo ODM gi jo UDA nok winjre. Koro ni konyo nitiyo kodgi mondo okony biro ODM ei piny Luo. Sani koro jo ODM gi jo UDA osemosre. Koro tich momiyo noyieri tich cha oserumo. Ok inyal dhi mbele yanyo ODM to joka dwaro lombore gi jo ODM. Mana king'iyo weekend mane okalo ni. Wajumbe adi ma UDA ma gi malang'o. Ne en mana e gwenge ma Kaluo ka timo mana rambe duto. Nikech gitemo sero joluo. To lakini wan to wan jo Safina. Wan to siasa mar broad base no waonge. Nikech broad base kaka wan wang'iye en ni gima okonyo gin jotelo. To ywak mwan wawinjo en ywak mar jopinyni. To gima wacho ni kendo ang'e nawache gi chir kawacho ma Charles samoro ok nyal amini kawache. Wan gowi ma bandia mane ng'ato okawo gi nying jo Kenya ok wabi chulo. Nikech kikawo Eurobond mokwongo, ma kata gima Raila wuon jakom notimo uchunguzi ba ogoye koko 2014. Nokawo 2 billion US dollars. 1 billion US dollar noluw bone kochopo Central Bank ka. To 1 billion US dollars, mano billion gi ndalo cha, 100 billion. Ng'ato nogolo pesa JP Morgan otere e account mare ma bandi mare ma wuon Qatar. Ok odonjo Kenya. Didi nyisa ni mano gop jo Kenya ni ja Kenya mondo ochuli. Wan jo Safina wan very radical e approach marwa. Concept mar odious debt ni en gima osetem e pinje moko to be osetiyo. To kata penja ka en Safina ni samoro oling' ahinya. Meli ng'e ni meli ringo ga mos. Meli ringo mos. Meli ok go koko. To by the time ifwenyo ni meli ochopo e mbeleni, to en aena thuon gimoro ma giminya timo onge. Koro wan Safina ni wadhi godo mos. Wanyiso mana ji ni wan wachung' ne wach mar uchumi. Wan ok wadonj e siasa mag ni jatelo ma ng'ane jatelo ng'ane jatelo. Kendo kata by elections mabiro gi, wan gi aspirants. Kata ma nyaka e Kaluo. Ma kidhi kata Ugunja, wantie gi aspirants Sam Okoyo osechung' kacha wuok gi chung' gi Safina. Wan gi aspirants mang'eny mose approach wa mawuok Kasipul madwa chung'. Wabiro mos to wabiro nyiso jopiny gima wachung' ne gi gima wadwaro. Okay. Wan waonge wach mar nigo siasa mar yanyruok ma Gachagua gini nigodo ni. Ni koro idhi chung'. Manifesto mare dak bed ni idhi yanyo Ruto. To jo Kenya osewacho ni Ruto osetiyo tich osetamo. Mano wasetiekre go, en odong' chien. Jo Kenya dwa ng'iyo ni to koro kwadhi mbele, wadhi timo ang'o? Koro ok wabi yanyo ji, wan wabo uso sera marwa ni mae e gima wadwa timo. To gima duong' mwanyiso jopiny ma en singo mabo wacho pile, gima yanyo jo Kenya mana ka Charles Osiep owadwa wacho, en gope ma bandia manokaw gi nying jo Kenya ni. Gope gi kugolo oko, to usuru mimedonwa higa ka higa ni ok bi medre. In fact, ibo duoknwa osuru marwa piny. Okay.